Karo ning'eyo wi wach ma wakili owacho, nyaka wang'e kaka oganda ni onge ng'ama puonjre. And mondo idonge piny ka, nyaka chiki iti bathi koni, nyaka ing'e gima timore kamoro, kidhi go mbele. Wacho wach moro ka, ne mondo idhi mabor e piny, nyaka iwuoth gi joweteu. To bende wa learn from the life mar Baba Raila Amolo Odinga. Ni jok mane samoro kwa pa ni baba nyalo bedo go emane at some point ubedo go modhi mbele. Kata makata koko wewa ni, dongi ya piem gi President William Samoei Ruto. Dongo gi kaka no gikno, gik mosetimore ok wadwa donje. To wane kido moro mane Raila nigo. Ni no nyalo go steps adek chien kata riyo chien mondo chako go steps ang'wen mbele. Jowa mantie kata wan jotelo be wanyalo kawo mano ni wanyalo go step chien mondo wago dhi steps adek mbele. Onge yo mwanyalo wacho go mana kaka asewacho ni ok wanyal wuotho kaka oganda. Watemie mondo ka wadwa dhi mbele to wawuoth kaka oganda, wa listen to everybody. To bende wadwa nene owacho gimoro ka e wach party. Adwa nyiso ni kiwuothe oganda wa, kamora mora ma ng'ato wuothe, jowa kata wan jotelo, kata kuonde ma wantie gidwaro wa, samora neno kwa assume ni jopiny okia gima gidwaro. Jopiny ong'e gima gidwaro nyaka japiny mineno on the ground, miparo nokodhi school cho, kata leadership. Omiyo ano kane gima ng'ato bedo ne threatened, mano kaka telo midwaro, kata kaka koro ji dhi chung' en gimilaro. Jopiny ema dhi thego ji, ging'e gima gidwaro, ging'e ng'ama gidwaro, to ging'e ni ng'ane nyalo timo negi. Tigeni Senator Sew bende nitiere kama bende nene kanyakla kod wakili bende nawacho. Sani jotendwa udich, nitie jomago one term gi two term, to gwenge magwa to chal nade. Dongruoge gwenge magwa to chal nade. Wan wadich wasiro kom mamalo to piny ka to chal nade. Aparo ni gima ng'ama jatelo moro amora onego tim, en ni katigo one term ni katigo two term ni, to objective ni gigol ni onego bed japiny. Ne je two term midwaro no, idware nikech idwa dhi timo service moro ne japiny. Ta wakwayo oganda wa nikech ok en gima inyalo chuno. No wang'e history wa kama wasaye kaka oganda, kata gi the president mantie sane ni. Iparo ni sama wawacho ni, jomoko wacho ni to koro kia ODM, kia zoning, kia UDA. President William Samoei Ruto geni to ke jok manochako ODM. Omiyo Ruto kawuoyo, ka wantie together mwago mbaka, ok apar ka en a stranger. En mana ni ka ji ochako wuoth to dwaro tero ji samore yore mopogore, to dwaro no tero wa kuonde mopogore. To gima nyaka wapenjre kaka joluo, ni to priorities wa gin ang'o today. Wadwaro telo? Yes. Wadwaro presidency no? Yes, wasedware before. To kok wanyal yude, nyaka wabede presidency. Nyaka wabede telo no. Wan be kaka joluo jodalawa, wan be wan ga right to be at the table, miwache gik moko. So nyaka wadog mwa reflect ni to priorities wana ginang'o. Priority wa maduong' an kaka leader ma kaluo at my level, en yuago the way kaka thuwa nitie. Mano kela gima iwacho ni jopincha. Waonge gi yore across in our communities. Manyalo ting'o jowa malo. Nitie gikwa man down. Kata mana stima miwacho ni kidhi thurwa, onge kama inyalo bede. Goganda minyalo bede kata idhi mana romo gi village moro, gimikwongo ywagni en ang'o? Stima. Omiyo samora mora mwago siasa to wakete ni to priorities wa ginang'o kaka oganda luo. Mondo wang'i kaka priorities wage nyalo yudore. And mano brings me back to gima wakili owacho. Ni wawuoyo in the national government. One gi county governments in our regions. Nyaka wa reflect ni to gi serve wanang'o. Osiptende wachalo nade. To be jothurwa nigi pi. To be yore matindo makalo mae gweng'ni kadhi gweng'ni monengo county governments go tim bende timore. As we focus e telo mamalo mwadwaro mabe nyaka wabedie, to nyaka wang'e ni to development wato chalo nade kaluo. Kik siasa ni mi waumre wach siasa ni ma jomo nego tiwa be koro tim ang'o? Ignore tije monego gitim. But nyaka wa focus in our priorities, which is telo mwadwaro, which is dongruok mwadwaro, kato wang'iyo ni kaka oganda luo to wadhi kanye. Owadwa wacho gimoro maber ni ng'ata kani kamoro idwaro gimoro ne jodalau. Mano is the first priority. Omiyo kata oganda wa joka nyanam, kuadhi e wach sirikal mwadhi e makoro wantie ni, and wantie by right, nyaka wabedie.
nyaka wabad part of this. Erokamano ahinya. Nitiere penjo mana John nopenji kapok adhi